Ramogi kawadhi nyime ni chenro mag thieth kidek ng'ikore e kaunti ma Kisumu juma manyien kaluwore ni lakteche e kaunti ma Kisumu koro obuogo odhi e ng'anyo ka giywago osachgi ma pok ochulgi kod lwasi marach mar tich ahinya to kotenore kod weche okumba mar thieth ma gitiyo godo gi weche kata giwegi e yudo thieth e kinde ma gin kod dwaro mar thieth. Kokalo kuom jotend riwruoge mar KMPDU kod mar jochiw thieth ma Kisumu, lakteche go wacho ni pok ochulgi osara kuom dweche ariyo kata obedo ni gisebedo ka gibandho osachgi ma kamano. Korka korgi to tend kaunti ma Kisumu osengone jotije duto ma osachgi osedeko ni osara ma dwe mar 7 gi dwe mar 8 idhi chulgi duto kochakore odiechieng' ma kiny tarik 4 dwe mar 9. Na hii ni miezi miwili madaktari wamekuwa wakifanya kazi, na tukiangalia kwa kaunti yenyewe hakuna explanation yoyote yenye kaunti imepatiana madaktari kuwa mshahara hujakuja kwa sababu ya sababu fulani. Na kila wakati tumefuatilia explanation imekuwa moja, na hii explanation imechukua wakati wa miezi miwili bila kutueleza vizuri kwa nini wanachelewesha mshahara ya madaktari. Biro chuno wa niko kalokin kapo ni okwaedo msara kin tarika kin tich ang'wen to biro chuno wa mondo koro wagola wa members mondo wuog oko mondo mi odhi openj wach mar msara nikech msara koleo dweche ndalo 30 to mano makosa to koleo ndalo 60 to koro en makosa moloyo. Nyoro nye nitie wana wa members manyo odhi hospital Kisumu specialist ka mama mapek madwa nyuol, mama ni nyodhi hospital odhi e clinic mare, kodhi e clinic oting'o card mare mar Madison mondo mi daktari onene, kochopo ir daktari to in hospital nyise ni Madison insurance en suspended. Omiyo wawacho niya Kisumu County o suspend Madison insurance with immediate effect mondo mi giduoge SHA mondo gimi healthcare workers comprehensive SHA insurance. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen okwedo weche ma osebedo kawachore ni kweth jolweny mag